timo batiso kata confirmation ma bende nitiere nyinge mag Raila Odinga manodwa kelo fuere matin pimnwa mbaka ni bedo nang'o to nitie kaka wuok ni an achieng' okeyo to nyaka bigi nying mar Catherine koke hetesa no bedo nang'e kinde ni to mabe pod dhi mbele kawuone kanisa mar Anglican. Erokamano Lydia. Ayie mokwongo ahinya ayie gi gik ma jafwambo Fredo wacho kadonje duoko nino ni Raila en ng'at ma nye galagala kendo galagala neno ineno konyo dhi momako dho ji nono osiepewa mawuok e piny madiere ka wuoro ni to yawa ng'ani yuago nang'o jogi yuago ng'ani machal nadi omiyo Raila nye en ng'ama galagala kobedo galagala kamano gikete nye gin gik ma oset standard gimoro amora gin standard manyien omiyo waduoko ne Nyasaye erokamano kuom mano. Kanisa mar Anglican kata gi kanise mamoko ng'eny gi nowuok piny jowagunda to kane gibiro ka giwuok piny jowagunda to ni nitiere paro mang'eny ni mondo ibed ja Kristo nyaka ibed kod nying mowuok ka wagunda kono omiyo nyaka ibed Lydia nyaka ibed Fred nyaka ibed Evans nyaka ibed David nyaka ibed Jacob nyaka ibed Ann. Omiyo ka kanisa biro to chako kiyalo injili to kanisa chako dongo e gwenge mag Afrika kaka Kenya to mano paro modhi moyudho ji kata jodolo jo Kristo omiyo kitisi tipenyo ni akeyo no to koromo nyaka ketie moro manyiso ni koro in ja Kristo omiyo tuomruok mobetie ni watheno bedo ja Kristo to kod bedo kod nying mar jasungu ma en richo maduong' mokalo omiyo gimane Bishop Kodia temo wacho en ni mane chandruok mobedo ka kanisa mar Anglican adongo koro ka Raila dwani mondo ka Jaramogi dwani mondo tis nyathine Raila Amolo Odinga to giko ni Raila no ken nying mar ja Kristo mane richo mobetie to amor ni mago gin gik manokal kendo nolosi kaka jaduong' nyo ofulo modhi mowale wan gi rang'iny e kanisa mar Anglican miluongo ni confirmation kotisi tae bishop dhi keto lwete kuomi koro ibiro kod ratiro ma bedo ja Kristo chutho manyalo chamo sawo manyalo timo gik mopogore opogore e kanisa manyalo telo kendo manyalo timo gik makamago omiyo gima kamano kata ne timre to nodhi mong'ukre nikech ka injili koro yalo kendo ji fuono bedo ja Afrika to wafwenyo ni bedo ja Afrika ok en nus mar bedo dhano ngeche ni mondo imi bed ja Kristo kochono nyaka pori kod oganda mar jowagunda kendo kochono nyaka ikaw nying mar oganda mar jowagunda omiyo mago no ncho biro modok chien koro kano dhi motis Raila kawuono kata ka ng'ati dwa tis kata ni Hono Onyango titisi atisa onge ng'ama mono tisi nikech en gima no osekalo okalo kalure kod wach neno mar ni wazungu ko biro to nong'iyo ni Afrika en piny motimo mudho piny ma Kenya Nyasaye koro gin magikelo ler gin magikelo Nyasaye piny mar Kenya to somo mar theolojia ka wasomo to wadugo fwenyo ni jo Afrika nong'iyo Nyasaye jo Afrika ne nigi kaka ne gilamo Nyasaye ne gin kaka ne giwinjo Nyasaye mano moyo ochopore wacho ni kata mana gik machalo nyinge nyaka koro wabed kod thuolo mar yieo nyinge wagoeko mok nyaka wapor nyinge mag oganda ma oko kocha omiyo kelo lweny miparo joma chalo kaka jandiko mong'ith e weche mag literature miluongo ni Ngugi wa Thiong'o ondika ahinya weche gieki kendo gine magichako provoke wechegi ka gichiero chunji kendo giyawo wang' ji ni ok ochuno ni nyaka ibed kod nyinge goeko omiyo en winjo kono dwaro nyinge oko mokawo mare ni Ngugi wa Thiong'o odhi moketo oganda moko mobedo wasik kanisa tadwa na ahero mar paro ne jothurwa ni kaka nokelnwa injili gi kaka nokelnwa Kristo ema no bachni matin omiyo onge richo ka ng'ato full otisi kendo yang nyinge moko ting'o nying jowagunda kata matin ndiye kumane jadolo Kodia owacho Kodia owacho ni nitie kaka nodhi odok Canterbury ma emane koro dhiyo bedo confirm to kaka wang'eyo kit baba ne en ni onyalo timo winjruok e yo makare ang'o miyo ere kaka nodhi ma ok waneno koloke obedo Joseph Amolo Odinga to kendo podong mana gi nyinge cha ipai nobedo nang'o notiyo gang'o manomiyo Bishop Kodia kanye yalo Nyayo Stadium koni injiche ma Fred otemo lidho no nyewan kode kanya telo ne bath lemo ma konchiel to biro moyalo injili to nyo owacho wach moro ni Raila ne ok ti kod agoko ne ok ti kod ofuko mare kod kibeti kod pesane mar loyo chuny oganda
to koni Raila ne tiyo kod mino wach persuasion mondo mi ng'ato ne ni mae gima ber monego tim wawe maendi. And so bedo ni Raila ne tiyo kod persuasion go kod ng'ato mbaka ta ilo chunye kimiyo neno ni adier ma kare kama onego walu mane momiyo nokete ureno endo. Koro kodhi to pimo ni an ja Kristo to notama bedo ng'at notama e konfirmasio nikech nying na onge go kama. To en ng'amo dhi skul mopimo molero. Archbishop Justin Welby noneno ler mokoni mano gima koro wawalo kendo wagolo oko. To paro ne maliwno ka gigwenyore kod ker Uhuru e gimorengo wacho e pap kacha e mar 2017 ko omae lochne mabang'e to Maraga odhi moloko emomiyo Rengani kod chir mar wacho ni nomae ka nokwale lochne. To oyudo ka dwe mar 11 kanisa wa maduong' mar All Saints kaendi hingo bedo ne mar 100 to oyudo ka wae yiero tension odhuro kendo ji ok winjore. To Raila biro e nyasi marwa mar higni 100 mar All Saints Cathedral. To Justin Welby ne jayalo marwa. Kwatieko kanyo to dio Justin Welby modhi mobedo go e boardroom marwa kuom seche madhi 2 kotemo pimo ne gik matimore e Kenya, demokrasia richo kako mae kako kwel. Omiyo ne en ng'at mani kod chir. Kiwinjo kogweyo ni Jowi en buffalo, en lema ni kod chir. Agwambo en ng'at ma ok ngoro. En gima rach to chomo tir. Omiyo nochomo Justin Welby, Archbishop marwa manoweyo mong'ise ni ma emo nomona no omiyo koketa ja Kristo mongirore. Mama no dhi mowuok mokalo. Wago ni Nyasaye rokamano ni walungo gi dholiech ni o trail blaze. So Raila en ng'at ma yawo dhoudi ma jomoko pok nodonje. Kanyo ne ok winjo duoko moro amora mano yago ne kokete no